ogolo oko kata riembe tich Justin Muturi. Justin Muturi ne ochako kwedo sirikal mane nitiere iye manochon kata kapok wawinjo huma ni jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka timo limbe masawa mar piny Kenya. To tok ka jatend piny William Ruto no riembe tich Justin Muturi kaka jatend jotije sirikal mano CS mar public service. Wanno kokaw mana ng'at mawuok Mbere North mano Ruku jaod bura makono mar mondo mi emo kaw kar Muturi. To parni Ruku bende en mana jaduond bura mano mar DP. Odede nyalo bedo ni jatend piny ne goyo kwano mane mar siasa inyanya to gisani makoro no ikore kendo kawuono ochako limbe mar ayanga masawa mar piny Kenya. Erokamano Joyce. A quick one. Apa ni nitie kama iye kama yiere gi buka. But the missing link in House of Parliament, especially role margi mar oversight. Role mar oversight ni piny, both the county and national government. Yes, nitiere project minyalo keti to corruption kata mibadhi bede igi mang'eny mamiyo jopiny ok yud value for money. Kata ka en yo to samoro gere substandard nikech pesa moko odhi e corruption. But role no ni square leon parliamentarians kata jomochung' nwa kaka jopiny magin emonengo bed ni koro jopiny dhirogi mondo gitim oversight e yo makare mondo projects gi otimre nade onen. Up to that point, it is correct. But gimanyak wayiere ni telo kanie gweng to opogore gi koonge completely. Mano to nyaka wayiere ayeya ni komiwa telo jokanyanam to kaw kata buka ni komi kawuono to pod oko biweye. Wabro chune kata oko dwar mokaw mokwongo we chama neno mondi kocha okaw telo wabro loso mano bang'e. Kogike yiero oyieni wuok kendo kanyo doke chama ni manyo kom timo giki midwaro. To nitie seche moko mabende ikelo change from within. Nitiere seche moko, not all the times. Nitie seche moko minyalo wacho niya, this can only be possible from within. Anyalo paro Joyce kuonde machalo Ahero pi osebedo ka menes chando jowa pile ka pile. To koruso in dam monengo bed ni control gigi gi dikes. To iwacho wachne pile ka pile iga ka iga. Ma te test maduong' buka mwadwa keto ne jowa manie sirikal. Ka jaduong' Badiang' winjowa kata ang' nenowa to wadwa ng'eyo ni by the time muwuok e treasury be koruso in dam oyudo budget katandi nitie kama nenowa sechegi to ng'ato nyise ni wang'iye ni to bende odhi wuok e budget share ka koruso in dam oseyudo enough budget nikech shida ma wan go en ni nyocha wago koko gi oko to koruso in dam sama pi otero jit wago uwi to sirikal mantie sechego biro to wuondowa niya wadhi kete budget. To ka gidhi keto budget to pesa no ok bed released dhi e budget mamoko to en odong' e pepa kanyo. Ka gigi ochako dong' e pepa to ok wabi igi William Ruto. Wabiro igi jowa nikech mbadi ne ine treasury. Ng'ama no mako lweti mondo kiki release gini ne ene budget atandi gini no kikete budget nango. So mane momiana wacho niya it is the first step and it is towards the right direction. Nikech wasetemo the opposite side. Kwago weak wasite constitution clauses and nobody does anything. To kakoth biro to yue jowa kano. Mago mana achiel kuom moko. To kwa bire penjo ni Joyce. Watch Justin Muturi. Wabedo ka waneno ka jenzi o dhiro sirikal. Ma sirikal otangni mana kagima gore piny to babo reso sirikal to ka gik moko se dhi kamano to JB Muturi achiel kuom jok manogol to wuode mano wacho ni bende ok en nyathi ahinya ama ni en mbesewa nikech en ja 40s mano ng'ama ng'ungu ma bende apani ebe koponi nonyuol chonte ebe wuode wat ni e 20s wuode wat ni e 20s sao mana Gen Z go kendo to koro nyathi ng'ato to en nyathi ng'ato kata oseromo higa 100 to pod en nyathi ng'ato koro kanyo to wawene Muturi mano nyathini but Muturi is insincere ok owacho adieri nikech sama ne gigi otimore nyithi jomoko modhier bende ne gini timore negi. To en noringo this state house according to his statement. Odhi owuoyo gi ker kende o negotiate mar nyathine. Taeto according to statement ne ker ogo simu ne
bwana machielo maja intelligence to ogol nyathine to mana mapiyo piyo ka tulo marwako ogol kwano mane jatend piny temo goyo mano mar golo Muturi to keto Ruku mana ng'ama wuok e gweng erokamano kanye madhiye koro nyiso ni e seche kaka ne ok otete ane nyithi jomoko te to gima ne otemo wacho nwa kani miriambo koro kata kotiyo kode to paro mana chien ni odwa dhi chung gavana ma Embu omiyo sechegi onego yud kaka ithiche oko mondo ting sympathy no oringo dhi go Embu chako campaign to ker aparo ni otimo ma nikech ne gin gi andika party ka party mane ni anda Kenya Kwanza no negotiate kaka political party maparo ni party ne nyaka bed ni ne gi negotiate mondo mi cabinet position adi achiel to kakoro no wuok ene mane en leader to ng'ata chiel emodong' e party no nikech ne giyudo mbunge achiel emodong' e party no malong'o minyalo timruok nade inyalo mi kom mae mapani kero ng'iyo tae to bedo bende ni e area ma Embu ne en kende ema enie achiel kuom jotend migepe koro jo Embu bende at large ne nyalo wacho ni omawa komachiel mane wan go kaka e jotend migepe oter kamachielo to koro samoro ker ok dwar neno ni ng'ikruok kabilano be chako wuok oduoke Embu kuno to further than that ochako duoke e party mane gi negotiate godo ni unu yudo kom mar jatend migao achiel mana mapiyo